Ingeo. Yes. Ingeni economics opogore. Anamor ka brand weke wuoyo nikech en okil. Kendo okil mariek. Oriek kabisa, no yudo first class. Lakini ngono akiane no okil ma nyithindo gi min. Watete ni nyithindo. Lakini gimang'eyo ni weke onego understand the plan. Nikech economics mar Kenya kwanza opogore gi economics mar Uhuru Kenyatta mag Jubilee. Is okay weke. To gima timore ka. Weke wuoyo wach dola. Ngene wach dola ni jose wache lakini ji ok understand the problem mane nitie. Nitie gimiluongo ni national reserve. Ngene national reserve mar government bedo ga gimoro 3 billion US dollars kata 4 billion US dollars. Kato bedo in terms of gold. To pesa ni ichulo go imports, gik mawuok oko. Yes. To jogi kane wuok e power Jubilee ne gi yweyo national reserve. Wayno yudo ka onge pesa. Mane mi wan gi Eurobond ma 2 billion. To imineno ka US economy mar US ni malo nikech gin giketo national reserve gi in dollars in gold. To dollars ka nchi neno ka control of budget no wacho ni no nyise within 23 seconds ogol 16.8 billion. Mano pesa manogolo. To pesa ni no gole to tere oko. To kano tere oko e banks ma oko to jogi ncha dwa chulo iluongo ni state capture gi gidhi gi nyiewo go mafuta oko to giduogo gikelo gimimiyo Ruto nokelo G2G. Namba 1 nodwa golo cartels e wach mafuta. Namba 2 nodwa kelo flow mar mafuta mondo stock obed mar mafuta. Ngeni chon mafuta ne bedo maonge. Namba 3 G2G ni ne di chulo 60 billion mancha giweyo mar gowi mar mafuta. To jomancho kwalo 16.8 billion cha odhi onyiewo mafuta kaso gidhi tiyo gi Njeri. To giwacho ni koro pesa na en mar Njeri mo o supply mafuta to onge documents madwarore. Makata jatelo mar opposition Jakom wacho ni kong'iyo Njeri kong'iyo mama ni to chako kata ng'ama nigi pesa no 17 billion. Koro 17 billion e mencha joge dwa luoke wash ka. Adwa penjo. Lakini wamako pesa gi no wacho ni mafuta ni. Okay. Onge ka ginyalo kelo mafuta giluoko pesa mar jo Kenya. Gidwa kelo kaya mano corruption maduong' serious. Adwa penjo moro ka weke